Pio tule mangado koro. Anyisa Bishop Ong'injo. Ni seche moko iwacho adiera ber lakini wek nindo kod achiel. Nyaneno kobiro mateka ahinya ka en owacho ni sirkal mar Ruto ni osenego ji mang'eny moloyo sirkal moro amora. To an ka neno kata 207 cha aneno kata sirkal ma Kibaki neno nego ji karibu 1,000 ndalo post election violence. Koro kiko wuoyo ni wuoyo kako sensational. En ka jadolo seche ma ni pulpit nyaka ng'en seche mi wuoyo nyaka ng'en ni jomi wuoyo nigo. Nitie joma support sirkand ni, nitie joma ok support. Koro in kiki bi gi pachi ni temon koro in iwacho ni Ruto rach. Ni Ruto rach moloyo. Wach meni kao side. Jadolo in ing'iyo both sides. Ilemo ni jogo te. Koro nyanyano ko Ong'injo biro mateka ahinya. Koro seche ma ni pulpit cha. Okay, percentage. Mar lemo ni ji, mar ing'iyo kaka chunywa nyalo dhi Sayuni kwatho. Iwinjoga. To kiko bigi siasa mateka ahinya en no wach ne no se amua en Ruto rach ne. Nyalo bedo siasa to gik mano wacho jomoko wacho ni ne diere go so Miriam. Gik mo wacho ina nyoro wacho sense. Kaka nyoro wacho no of course ni gire wan CS momiwario lemo momiwacho meno to nyoro wacho dir. Ni sani Ruto of course osebed konyisowa omiyo Raila state funeral miyango nitie joma wacho ni to kara Raila ni ober na seche mosetho ekakori mi state funeral koro adiera nitie lakini nyaka ng'e ni seche mowacho adiera sani kaka wang'iyo ni nitiere joma support gi joma ok support. Koro seche ma en owacho adiera ne lakini kiko onind kora achiel. Erokamano nyocho no wacho adiera mare lakini kiko onind nyaka onchiel. Agono erokamano nya Daniel Juma kuom thuolo matwa kod okiny makawuono kanyakla kod